Koso bidhruok e paw siasa ochako nenore kendo. Maendi bang' ka jatend Azimio Raila Amolo Odinga yande bende otam loso gi jopiny kane odhi e limbe e gwenge mag Turkana County e nyasi mar nyiso timbe gi kido mar oganda jo Turkana. Odiochieng' mano ma wikend ni bende e county onogo mano ma Homa Bay, koko gi mutni moko nyo oneno e bura mane okelo kanyakla wakeini kane oyuore kod jatend migawo mochung' ne weche mag ICT Eliud Owalo kaachiel kod jodito mamoko mag sirkal e riwruok mano mar siasa mar Kenya Kwanza. Mokwongo wateri nyaka achiel kachiel nyaka Turkana County kaka weche nobedo. Ruto was here yesterday, and as is his nature now, practice, he made all those empty promises of what they intend to do for this region. But I know that there's a big disconnect between the rhetoric and the reality as such. So what I wanted to do here today is basically to tell these people that they need to unite together with the people of Kenya. Hebu fikiria yale yalifanyika Turkana, na tunajua waliipanga. Wanamuinvite baba in writing, come to Turkana culture or something, na gavana wa kule ni wa ODM, yeye anakubali kutumika. Ati unaambiwa Raila akija mpigie makelele. Raila akipigiwa makelele na watu 10, dunia nzima inasema Raila hoye, Raila hoye. Huyo mjamaa alikalisha sisi masaa 5 tukikaa hapa, na mnajua ile jua ya Turkana, tukikaa hapa hawezi kupeana heshima kwa Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga amepigania mambo mengi katika dunia hii. But I want to warn the politicians in Homa Bay from ODM, led by Gladys Wanga. She's starting a battle that she will not finish, a battle that she will not end. And I want to tell her, we have sons of Homa Bay who are born here, who are stronger than strength in itself. We will take this battle to her pillow, to her bedroom. All she needs to do now is call everyone. We agree that all political parties will campaign in Homa Bay in peace. But if she's going to be organizing hooliganism, we will take it to her bedroom. And that's why I'm sending a warning to those who are competitors. They must prepare fully to meet us. The time has not come. We will do politics when the time is right. But for now, we want to empower our women, our youth, and our community. Senior, wachak kodi. Ang'e ni kawuono ji penjo ni to gimomiyo senior kawuono bet mana kor kacham koni. Bwana, ing'e ni piny masani ni ok onego ji ng'e ni pile pile in kae mikale. Erokamano. Jogo nyaga dino ni samoro. Ma gima i matin ma in godo. Ma in go. Koro samoro bende ilokorie, ilokorie, Ilalnegi e patan. Ilalnegi e patan. Ka gichako giduogo to giyudo ka kara gavana mani kanyo to gavana ema gideyo. Koro gavana ka ang' odeyi kanyo to wachne. Mano wachne. Erokamano. But VOJ, apani idwa naduok Yes. wechegi. En fuwo. To gi nok mar paro. E higa ma wantie ni, ni ng'ato dhi kamoro e weche siasa. To nikech ok odwa wacho weche mamori, idwa dhi monjogi. An agombo kata ni manotimore Bondo bende iketie, to gima notimore Uriri. Uriri. Kane jatend piny nitie to nogone koko. Pile pile wawacho e chenro ni ka ok ochuni to ok ilosie. To kineno kilosie to mano kar otimo ang'owa? Ochuni. E higni mwasechopegi, dhano nyaka ng'e ni nitiere ratiro mar ng'ato ka ng'ato mar chung' e yo moro amora modwaro kaka berne. Ni ng'ato dhi kamoro kaka koro Raila Odinga nodhi Turkana, to nikech koro ochalo ng'ama koro weche modwa wacho ok udwa winjo, utame nafas. Uketo MCAs gi jomamoko go to loso ne marach, aeto utame ni ok otim ang'owa, ok ulosi. Mano en fuwo, to en nok mar paro. To kata mana Homa Bay bende, ka nyineno gima nyo otimore e nyasi manye CS Eliud Owalo ni godo, bende en mana fuwo. Nikech ka ng'ato biro e gweng'u, ok ochuno ni jogweng'u kanyo te nyaka weche wuothe ang'owa e twech achiel. Weri kode, wuodhi adhiya. Ing'e ni gimoro chon niwachoga ni ka ng'ato otero guok e chiro, to ji dhi neno mang'eny. To ok ochuno ni jogi otim ang'owa, ohero guogno, nohero ni guogno ni gidwa dhi timo ang'o, gidwa dhi nyiewo. Gidhi mana neno, gidhi mana winjo ni to ma to ng'awa mobiro gang'o gi guok ka ne uso. To tero guok e chich jamni. To gima ne jaluo kia, ni kidhi kamoro libamba wa kae ni Lubao, to nitiere chich guok. Ma dhano dhi adhiya en odiochieng' apa ni en ga wuok tich. To joma dwa uso guogi, to dhi mana kuro to timo ang'owa? Uso guogi. So sama ng'ato biro uso guok e chichu, kik uchak monje, kik uchak baye gi kite ni wan gweng'wa ka ok tim ang'owa, ok waus ga guogi. Weuru aweya, kok udwa nyiewo, to timo ang'owa? Tuwaye aweya, ung'iya ang'iya tang' utieko to dok gi guoge no moko timo ang'o? Moko uso. Ti bende kapo ni chieng' moro wuoth oteri Lubao, tidonje chich guogi ma Lubao. Ok ikel tulo Lubao kanyo nang'o miuso guok, nikech kanyo thurgi gin chich ang'owa, guogi giuso e chiro. Emomiyo gik siasa gi, ni ng'ato biro to ni koro ni chal ni ok odwa wuotho e twech achiel kodu, ni koro ni en ochung' bathe, tuchako monje. En fuwo manadi midwa monjo godo ng'ani? In ng'ati mipako ni hero, ni kanyo kae dalawa kae ok watim ang'o. Dalau ni ok chieng' moro biro wuok e dichiel nudwa dhi limbe kamoro. To komonju kuro, ubiro ywak ne ng'a? Gimoro Waswahili wachoga. Ni mkuki kwa nguruwe ni tamu, lakini kwa binadamu ni chungu. Adwa lokoni, nikech ang'e kumiae. Gima methali no wacho en ni samichwo anguro gi tong' to mit aduwa, nikech ing'e ni wet fry, dry fry, moko bende awinjo ni chamo town kiluongo ni marinated pork ribs. Ibro mor ndi. To sama in tong' no ochuoyi, tibro winjo lit. Lit ndi. Emomiyo nyaka wapuonjre ni sama waneno kaka ogai mar ODM Raila Odinga kodhi kamoro, to gone koko, to muoch tulo e nyasi manonego bedie nobetie, manoluonge noloso, notwak gi jopiny. To akecho malich. Mano bende e kaka jomoko kobiro thurwa, ni gibiro uso agenda margi. To waketogi gi lweny, to waketogi gi rwakruok, nok ginyal, ok ginyal loso kanyo gi. Mano e kaka jogo bende timo ang'o? Winjo. Ema miyo bende samoro ji bende neno, nikech piny tinde olony. Ing'e ni chon cha, ndalo mane en KBC kende, ng'ato ne jadhi kamoro, tibaye gi kite, titame loso, tigoye, to dhano biro winjo tok dweche. Ka gazet ok ondike, to ok ubi winje. Nikech KBC to nok landi. To sani, ma ji nigi social media, Piny oyawore. Piny oyawore. Gigi kata wan jofwambo samoro waneno gi mana kuom jopiny mane kanyo. Ma seche ma ang' walande, walande ka pinje duto oseng'e gima notimore Turkana. Pinje duto oseng'e ni Raila Odinga ne ni Turkana gi kweth mar Azimio, to jo Turkana notame loso. Ni gavana notame loso, to gavana ma jo ODM. To wawinjo ka lit kabisa. To bende chalre achala ni sama CS Owalo oketo bura mar mine ma Homa Bay, to jomoko dhi to ni monjo ni wan ok wadwa UDA ka e. Pinje duto ong'eyo, kata kapok wan jofwambo watimo ang'owa? Wang'eyo. Chalre achala to romre. Siasa ok en sigu. Pogruok mar paro ok en sigu. Raila Odinga wacho ga ni wacha tu akuje aseme sera yake na aende. Bende ka Raila Odinga obiro, wacha tu aseme sera zake na aende. Kokidwa betie, kik ibedie. Kok ochuni kik ilosie. Atieko. Erokamano. Fred, weche malit ahinya manyo otimore Homa Bay ni manyo ma osebedo ka timore chal ka gima pogruok mar paro ni ji kawe ataro e paw siasa ka. Jomoko nene ka gima en sigu moro malich ahinya. To bende ng'ato penjore ka ni to nyalo bedo ni ng'ato nyalo ketho budho ne moloso owuon mondo oyud rage mar duwo nying kweth moro machielo. Siasa tugo marach. Ing'eyo ni kama ichwanyago ga en ni itemo ga somo pacha to ok oyieni. Ok oyieni nikech ok ang'e gimomiyo kawuono odwa somo pacha ahinya. Kama ibetie no. Bas, wakono osekwany tiponi. Senior je bo osesomo pacha omaya ngech guok cha. Tiponi koro kawuono wan ema wan go. Kawuono an ema utie kaka siasa. Koro Victor, gima duong' aparo ni wadwa pogane gima notimore Turkana to gima notimore Homa Bay mondo. Mane timore Turkana ni ing'eyo ni league ma jakom tugie en league man malo. Kama jakom tugie en league man malo nikech otuge league ma ker William Ruto tuge to gi jodito mamoko machalo Uhuru Kenyatta gini. Cultural festival mancha ne nitiere Turkana nineno ka noyawe gi jalup ker. I mean noyawe gi ker owuon kata gi jatend piny owuon. Mana kaka buche mamoko ma samoro timore madongo. Iyudo ka ker dhiye to bende samoro kata ncha gine mancha ne wan godo KICC kae. To kata mana Eldoret mane wantiere gi weche mag devolution. Nineno ka jatend piny odhiye kae to bang'e migosi Raila Odinga nyodhiye kendo nomiye thuolo moguma macha noting'o governors gi jodito te mopogore opogore nyaka jombetre mopogore. Gima nyo miyo jakom ne dhi Turkana sama nye en gi cultural festival mar jo Turkana en ni jakom en jatend piny. Kata odoko ni ok en ker kamano. To Azimio nigi wajumbe moyier Turkana. Azimio nigi MCS moyier Turkana. Governor ma Turkana en ja ODM. Kata odoko ni koro kit miel mare nyalo bedo no ondiso miel kodok yo kono. Lakini noyiere gi tiket mar ODM. Jopiny mane oyierego gin jo Kenya to gin jo ODM. Mae nye nyiso ni nitiere johera mar ODM kanyo manyo jakom dhi loso godo ok mana gavana kende. Koro noyuore chokruokgi mondo odhi obed kodgi kanyakla kaka joge. Ma okang' mar tame loso gi jopiny aparo ne ok en gima otimore e yo makare. Kendo ne en wich kuot nikech mae en ng'at ma dhano ohero ma jopiny gi ma winje. Kaeto kane ing'iyo program no tiyudo ka gichalo gima gidhi giyiero jok moko nyaka mine moko kanyo koro osiem wang' jakom. Koro siemo wang'e to ok gimi jakom opportunity mar duoko. Kata mar lero. Kata mar lero. Koro kata ka ne gisiemo wang'e ok rach, kata ka ne giwuoyo kamano, lakini nonego miye thuolo nikech iwinjo ka giwacho ni in kae ne ok imiyowa nominations, ok ne iyiero ng'ama kama kama, jogi emidhi iyiero, emidhi iketo kuno gi wedeni. Koro nonego gimi jakom thuolo mar wacho ni to an to atimo ang'o, kata plan mane ma an godo mar timo. To gidhi ne kuno. Koro aparo ni mano ne en dok chien, ne en rem to gi leng'ruok mar wich matin manyodhi otimore kono. Mana kaka awacho pile ni wuora iti okeyo kod dada yande wacho no obwongo matiyo yudo tek. Koro adwa weye gi kanyo. Abiye gima nyo otimore e Homa Bay. Gima nyo otimore e Homa Bay aparo ni gigi ok en okang' mokwongo mwanenie gigi. Gin tugo mag siasa. Mak mana ni nitiere tugo mag siasa gi nitiere tugo moko mandalo koro kaka piny medo dongruok. Gin gik miwinjo ni koro piny koro ingo. Gin gik ma koro lony masani gi kaka dhano medo tugo. Ok inyal tugo tugo masani kata mana nyithindo mane tugo kalongo longo. Tinde iyudo ka gine gi upgrade. Tinde games koro nyithindo go ma e simu. Nyithindo man gi simu. Ineno. Koro tugo mane itugo chon e kor gweng' kata e kor siasa mane ng'ato wuok ka siasa otame to odhi okawo jomoko odhi onyiewo odhi go jomoko. Ni koro eka ne ni en gi mbi mar siasa. Mago gin gik manyiso ni lony onge. Mana kaka iwinjo senior wache ga pile ni gima notimore Siaya. Gino tinyalo penje kendo kode thuolo. Tang'o ma notimore Siaya? Mok gima onego bed ni timore sani ma ji piny ma ji nigi lony nyaka sani. Aparo ni gima notimore Homa Bay ok ber. To katieko Victor, ing'e ni ma en tugo mar siasa. To mana kaka ipenja, tugo mag siasa gi ok ing'eyo. Nitiere gima iluongo ga ni sympathy. Mabe loko tek gi dholuo akia. Ndalo moko gavana machon mar ma Nairobi kae, Mike Sonko. Nowacho ni ne gitugo ga tugo moro molil ndalo moko kane Azimio nigi maandamano mane gikawo gari to gidhi giwang'o kendo gichoko geche moko mondo ne ni Azimio emotimo gigi. NASA. NASA. Ne NASA Koro ndalo cha. aparo ni mae momiyo ka naneno gima ne otimore Homa Bay, nitiere joma ne omaki. Koro joma ne omaki ka en ma kodhi openjgi to gibiro winjo ni wuon guok en ng'a. Nikech samoro mana kaka iwinjo Senya wache, ibiro mana ng'eyo ka koro ikawo yien maduong' idwa, idwa keto kuom guok. Eka wuon guok biro wacho ni aa, kik itim ang'o? Kik igo guogno. Eka ibiro ng'eyo. To maduong' maloyo ni gik ma kamagi ok dhi rumo gi manyo aneno Homa Bay ni kende. Nikech ibiro yudo adier mantiere ni gimiluongo ni political tolerance nyaka bedi. In ng'at modhi uso guok. To kineno ka guogno, gweng'no jogo ok cham guok kata ok gihero guok ahinya. In be nyaka ius guok gi dhogi achiel. Ok inyal dhi uso guok kama ok use guok to in ema dhogi tek kendo in ema ikuongo ibayo wach mondo mi ka koro jok ogo guogi cha tiwuog ni dong' ine kae koro gigo guoga. In be idhi iuso guok ikawe mana gi nyororo kanyo tibet mana e tie yien ng'ama obiro nyiewe biro mana nyiewe inyisogi ni joka an to guok ema kelonu. Omiyo ng'at ma uso diel cha en bende chiche kama ouse diel en be ous mana diende. To kogik niuso guok to ok iuse gi dhogi achiel kaeto samoro koro samoro bende idwa mana ni ne nikech koro akelo guok emomiyo jogi timo ang'o? Emomiyo jogi donjo kuoma. Koro magi to gin tuk siasa ma samoro be pod biro tugore mang'eny mak mana ni gima duong' ni ok onego ng'ato ang'ata owit ngimane. Maka koro gik nikech ka ne ji ng'eny kanyo to samoro gimoro odhi otimore kata ng'ato odhi obole tear gas kata gik mane waneno ji baye gik moko ka. Iyudo ka samoro mine kata madongo ma samoro ok nyal ng'wech. Samoro bende ng'ato odhi kanyo gi nyathi, samoro ne nitiere miyo moro ma be samoro dhoth. Tiyudo ka ng'wech ma kama dhi wuokie gima en owuon ok ohusika godo nikech en noluonge odhi mondo oyud ber mokel kanyo koda kuma obiro goye kura gi gik mobiro timogo mago to meke nikech magi to gin tuk siasa. VOJ we mondo awachie. Polis nigi ting'. Ting' to polis ni godo, but we mondo awachie. Ing'e ni sama in jasiasa, to bende bedie jasiasa maloso gi joge. Nikech ing'e ni mana kaka Fred wacho, dhano jo ohero berore. To juma mokalo nawacho ni dhano osiep chunye. Otimo gik mamore. Inyalo bedo ni Fred onge kodi gi wach. Okoni VOJ wuod kagani inang' ibi abiya tius gigigo. To nikech koro an, ang'e ni Fred en governor, to Fred en ng'ama Nyasaye ogwedho, lwete nigo. Adwa biro mondo adhi aketh romo mari. Mondo ang' adog ir Fred takone ni jatelo ni ineno gima nya timo. Ni neno kaka natimoni, donge ating'o nyingi malo. So josiasa bende nyaka los gang'owa gi joggi. Iwacho ga ni you call your troops to order. Ikoni kuma koro wachomone. Ok wadwa lothni moro ma ji lothni godo no. Nikech inyalo lothni tiduogo itimo ang'owa? Ijemo ne jatendi maniwe ni hero malich. Nikech adiera makende kata king'iyo gik manyiwacho Homa Bay. Nwaneno koluong nying gavana. Adiera mane manitie ni lwet gavana ni nitie gini? Pok wayudo. To samoro bende inyalo yudo ni gin agina jomohero gavana ema nyo wuok ni nikech koro gavana mar ODM to ka waluongore ni wan joka ng'ato odwa en ot achiel ndalo moko nawinjo ka ng'ato nikele redio ne temo wero to kaduogo aneno Facebook to nyaneno ko bende oselokore. To koro giwacho ni wan odwa ka e ok wadwa nene ang'owa madoa doa. To kisechako wach wach madoa doa no samoro gavana ok ong'eyo, gavana bende onge, bende ok odichgo. To nikech koro awe ni ahero gavana molo ng'ato ang'ata, nadwa protect image mar gavana e party. Tadhi a organize gik mofuwo kainago, tadhi atimo, tidhi keth godo nying gavana ni gavana ema notimo ang'owa? Ema notimo. Emomiyo josiasa sani nyaka ging'ire to gipenjre ni to supporters magagi ahinya ahinya to jok mane gitiyo godo e campaign. Awacho ga ni kisedonjo ofis tok campaign to koro jok mane in godo e campaign nyaka ng'e ni koro in jatelo, ok in ng'ama manyo telo. Kaka gi handle ji, kaka gi handle gik moko onego pogore. Nikech sama in jatelo to in jatend ji duto te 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 te. Jok manogoni kura gi manok ogoni kura. So nyaka ing'e ni to ka ji obiro e ofisa ka to jomage marwako nyaka rwak ji te. Lakini ibiro yudo ka jogi mane in godo e campaign ka koni ng'ane ni to nok ng'atwa. Ng'ane nok ochung' kodwa ok wadware ka. Emomiyo iyudo ka governors moko samoro nigi shida nikech oneno ni aa ji nosea yiero jogi koro joga te wagwele ng'ane watigo wagwele ng'ane arwaki tiyudo ka joge koni o gavana tinde tiyo gi jo jok mane kwede ji nyaka ng'e ni sama ng'ato ni ofis obed gavana Sakaja obed Wanga obed Orengo obed Nyong'o obed Ochielo gi governors duto to kata mana jatend piny Kenya sama in e ofis mano jatend ji duto te ok en jatendu kaka kweth manotimo ang'owa mano sapote manochung' kode orwako ji te e kaunti neno emomiyo ineno ka governors ma kaluo nyicha rwako jatend piny Kenya nikech sama jatend piny Kenya obiro e kaunti to girwake kata bed mana ni wang'eyo ni nok gigone kura bende kura noyudo mathis kuonde mano to en jatelo so nyaka wang'i kamano nikech ng'enyne gin jok matimo ang'owa ma sapoti ema biro yiedhore to koni wan koro wan karwa ka e wan gavana nowacho a a iketho aketha Jomoko dwaro ni mondo negi ni gin ema gitiyo ne jotelo. molo jomoko Koro gi take advantage of every situation. e ni koro warito county county wani ok wadwa a a uketho ne gavana uketho nyinge umiyo gavana bedo kama tek marach. Erokamano. Polis nigi ting' nyakwar Ramogi Gombo mara maduong' en ni obila ma Homa Bay kokalo kuom migepe mag arita biro kawo okang' kendo biro nyiso jo-Kenya ni to gisechopo gi kanye kaluwore koda koko manyo obedo e bura manyo choki kod jatend migao mochung' ne weche mag ICT mano migosi Eliud Owalo. Mopogore kod mano nyakwar Ramogi Ajwang' tarik 20 mar